lomba nikech en mapoko loso. Ini nene machalo nade nikech Joyce ahero points mabendo kelo nikech sama janyuol ipuonjo nyathi expectations magi rumo kanye to responsibility chako kana. Koso ke in kisepuonjo to koro en makoro nyathini makoro obed responsible ne janyuol. Lakini James nene machalo nade. Erokamano ahinya Joyce kod Sharon. Konyo janyuol roduoko lwedo oningo obed an inbuilt intention. Oningo bed gima itimo willingly. Sama itime willingly, kata itime mathin manade, to odhi create impact. Yani ok oningo bed ni kidwa oro, kichopo kar amount cha, to pod igo kwan. To ka keto 100, ika keto 500, kiny natim nang'o, ineno kanyo. The moment mise kaurie, mikao gino ka en chalo kaka chiwo tithe, kaka ne James owacho, to dhi bedo gima ber. But then, approach mada miyo black tax en niya, bedo no nyuoli gi janyuol. Number 1, kata poko timo gik momoko go, oningo bedni you have to give back ne janyuol. That nyuol, cases ne joera mag Ramogi TV kaka an, every now and again nyathi owiti, nyathi otim nade, abortion, ng'ato tho. To ito okeli michopo to a level minyalo kata dhi doyo gimoro matin, flower moro beto ne ng'ato, miyud 100, kaeto igogo kona. You know that is also en gimoro makendo koro okobet picha maber. King'iyo Isaka, sama koro Isaka osebedo maduong' makendo koro oneno ka ndalone koro bedo machuo. To koro Isaka oluongo wuode donge. To nyise nang'o, odhi okel something for the blessings. Iwinjo. Koro, this thing as we do it is a responsibility, yes, but another approach mwamanyo gweth kuom janyuol. However small, me ichiwo can lead. Inyalo mana tingo mic malo matino winj duondi makare. Ka janyuol be elewa gima yuto mari en gima janyuol dhi gwedhi moloyo kao 1 million kaka nosiepa wacho cha. Kao 1 million cha tawinjo ka en ingeni gini be kwa time, we have to be very careful because we might end up into mental problems. You idwa konyo janyuol to you yourself poki konyori. Iwinjo. Okinyal pay your rent, okinyal chulo chiembi michamo, tidwaro ni ida ka 1 million mondi or ne janyuol. Oro to ber. Lakini inyalo ore for once, but iketo maisha mari, ibedo gi mental problem, magini dhi timore for 1 year. Olokori or ne janyuol 500, tibed for 20 years, moloyo or ne janyuol 1 million, to loan ni dhi chandi chulo, titho kapok itimo ang'owa, kapok ikonyo gi in future, nikech imbe in asset. By the way, one asset mag janyuol, whether working or not, ni nyanenano, aneno minwa ka nyaminwa biro dala to, moro, inena ka ena gi moro ma, kata koko kelo gimoro tinana ka wano joma ne wan dala gi, nitie moro ma bedo mapogore. Koro konyo janyuol and something that should come from your heart. You should not be pressed. Okoningo ogoni sim. Yeah, ituningo ogoni sim mondo yor. To janyuol be nyaka elewa state ma nyathini nitie. Aneno ka twak dhi maber Sharon. Twak dhi maber, twak otedore jo rowere montiere godo bende golo pachgi mopogore bende. Gimoro ne ili kotudore kod twak. An kuro gima nadwa wacho ngeni ma topic ma it's very emotive. Nitie emotions moko mokelo kaluwore gi kitwa gi timbewa kaka jo Africa.